to wamedo dhi mbele. Ywaruok mosebedo e wi tong' Kanyuore sub-county ma Nyatike kod Kajulu e sub-county ma Uriri mosebedo kuom higni 40 osechako mienjo kendo mano mana juma achiel tok apisas mag piny owacho kotenegi kod county commissioner ma Migori David Gitonga lando ni ywaruok no bang' keto kiew kama owinjore. Joma mantiere gwenge ma Migori nigi mathoth. Tong'i kind gweng'no mar Kanyuore sub-county ma Nyatike kaachiel kod Kajulu e sub-county ma Uriri osebedo paw lweny kuom dhoudi ariyogi kuom higni maromo 40 ka gilaro kama kiew onego ketie. En ywaruok bende oseweyo ka moko kuom oganda owito ngimagi ka mwandu ma oting'o ute bende okethi. Started in 1984. People have lost life around here. Houses have been burnt. Juma ma okalo apisas mag piny owacho ka otelnegi kod county commissioner e county ma Migori David Gitonga ne obedo kod twak kod oganda mawuok e dhoudi ariyogi kendo keto kiew e tong'ni ma osebed ka ilaro kuom kinde mathoth. I want to tell the people involved in the area that we finalized. Someone who might think of tampering with the demarcated areas is liable to not less than 7 years imprisonment according to the laws of Kenya. Kawuono ka seveyo sebiro kae ni mopogo maber. Wakwayo kwe mamondo bedie. Koko moro kik wachak wawinji. Waseyudo sandruok, nyithindwa osewang' ka, miechwa osewang' ka, dalani osewang' nikech wach lo. En okang' mane okelo mor kuom moko kuom oganda kako machielo moko kuom oganda tok mor kod yo ma oket go kiewni. Wadagi! Kadem no pogi ga 86. To kama no pogi no 86. Tema jogi jako dugo donje lo pod. Njoko temre maber. Ninget nyaka dake kaniendi. Fokane no lo mi bar mi pogo kire bat ni kaje cha no lo. Anyo se yike ji maro mana ndale mane yike ji go. Dake ne bi complain ni kalo pige ngomi yike ji. Koro sane jogo mose toka gin dana uchiel wach lobni. Kane gibiro ni gikelo kwe ne oko bede nyaka samani nyaka ora okanyal dhi mondo tuom pi. Moko kuom jodak e gwego mag Kajulu e sub-county ma Uriri okwedo yo ma opogo tong' e gwenge ariyogi ma osekelo ywaruok kuom higni mathoth. Mano ichako godo poglo ni pile. Ne gidagi ni kanyo onge wacho kanyo ni giwach. Ato giringa gidhe nyaka bwo ora. Koro gikawo golo puorwa. To chon kanje ne gibiro kaka gisebiro didek. To nwa wuotho kodgi map nyaka piny. Koro ko giko chieng'no ka gibiro to gidagi ni kawuono gino giwuotho e map gidhitiyo kama koko nitie. To kanyo koko nitie kamoro amora. Koro gimomiyo ne gichikore magiwe kama ne chako go gini bende akia. Nyaka wuoda no thoe. Imaya konya jothurwa konywa uru. Nokoluonga. Nakia wachno. Giwacho ni yo ma okel go pokni koro medo mana kelo ywaruok mokwe. Kata chiem, kata nanga marwake, odina gimana mara ni. Anangido sirkal konyo ji. Kora Julian na chop. Wawinjo matek kaka wan ojende. Wuone wasetho e lo. Makata kawuono kama nani dho aora nikech wach lo manyocho biro pogi. Okamor. Ne okukelo kwe komisona kod Land Surveyor. Akwayo unia wan kwae koth nek. Yie mondo mi ukelnwa kwe mowinjore nikech wadwaro kwe e piny. Oganda ma ok mor kod yo ma otim go pokni wacho ni giikore mati kod yore ma opogore ma oting'o dhi e doho mar manyo ratichgi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodongo mawuok e Uganda Jo Abagusi